Kamora mora mainti jana marel tiena ruaki makende maindi en chenro makinde ka kinde mabendi kelo ikoda Jeff Lumba kamar kuku mar wach maindi e kama wache weche duto mag dongruok ka achiel kod kaka piny thiedho ko tenore kod pinje bende duto ma oko dio tino makawuono wadwa rango weche go kombene no timore mabende koro wang'eyo ni Prime Minister ma Britain mano migosi Cameroon ne owetich ko wacho ni koro en owuono resign kaloro kod ombulu mabende ni goyo mondo piny mare owuoge riwruok mar European Union magi kiduto wadwa rango ni to en ranyisi machalo nade piny mar Kenya kod weche mag ohala weche mag arita kwe ka achiel kod tudruok mane wan godo wadwa ng'eyo ni to magi bende biro dhi nyime e yo makare an kod wende studio abiro miyo thuolo nyisu nyinge county mare kae dhi nyime kod kuku mar wach e Lolwe TV arwaki studio erokamano an iluonga ni Nduku Thomas awodiro ko kaka ajao gonja Siaya County yes ja iroko kaka Siaya County yes. In wuod Siaya aja iro bo anan wuod iro bo in wuod iro yes. Irok ne Siaya iwinjo siasa no ai ana wuod iwe diroko kaka erokamano agero ni wenya gere dhi maber ageno ni Siaya ubende dhi makare ndalo moko ni siki wago Siaya tinde winjo ka wach Siaya iketo piny nenore ni udach maber Siaya to poko dhi maber makwana ni ng'eyo gik ma timre ye kuno yes. We believe the leaders manoyer should sit down mondo girang morals mamiyo negi take over those offices. Gimoso timore maber en mana ni ndechini mag kor miyo to so yawo mang'eny. The other thing mabende anyalo wacho en ni nitie ndechini manoyawo manodonji i puothe ji. To engineers okoso bedo ka work out a good relation with jogweng. Magi gik ma daher mondo offices ma governor especially kama Siaya wa adwa na wuoyi Siaya nikech Siaya ne kama ae to Siaya no has been doing well. It is good bende mondo anyis governor ma Kisumu Ranguma ni nyocha dhi lemo i got moro yo Kajulu kucha tanwang'o ka yonge otemie loso yore mag apayo copy example mag Governor Asanga yes. In that line mondo wabed gi yore mag apaya mang'eny kech yore ka ng'eny to ng'iso ni kata ka ng'ato kethre to komiwa ting' matek kendo kandechni bende beyo to ng'iso ni cost mar transport bende dok piny omiyo magi gik madaher nikech money is a way on how you make up value of content for money and business. Gima pod anyalo yuago areas kama Siaya ni tache no miwa to there should be something better. Contracts mabeda awarded gi kik miya ng'ato contract for the sake of it. Or mi ng'ato contract on the basis of some little knowledge. Kada kopo na en gimo kosomo to en capacity to have a foundation of a company in relation to the project mo there for. Then behind him there should be an expatriate. Namoso Mogino. Yes. Magi mamiyo waneno the service mang'eny sirkal ma county. But I think ni koko mwasogoyo nitie gik magiso improve. Yes. Nitie gik mabende pudi kolos maber especially weche mag health Siaya wa okoso de maber manto nyaka muli nikech weche mag thieth gi pod nitiere kod ng'ikruok maduong' kabisa nikech nyano anka hospital maduong' ka Kambira iye kuber ng'eni na wacho ni wach moro kae ok ni kidhi Nairobi hospital to nitie chieth mopogore gi mayudo Kenyatta. The only thing in about the environment and the service. Good. Sometimes you get healed because of the air we breathe. Magi gik mandaher mondo juthuru olosi. To kendo bende jo owe neno ni kagi ni telo to koro ginjo malich ahinya. Let them know that they serve the people. Erokamano nya wuod Nyagera winji mano ero na nyaka wachak godo nikech gimo miyo pek to en gwengewa mag Luo Nyanza magi kiduto kwa winjo paro mawuok koni kod kocha kuom jotelo mopogore wang'eyo ni to wanyalo gerore kanyakla nade mondo wadhi nyime. Wuod Nyagera gima wadwa ng'eyo aneno ka en lony gweko ma jotelo bedo godo kane waneno joma makalo kane ne Cameroon resign to waneno kane watwa kod tinsa ni Jeff weche matimore pinje ma oko gin weche mabeyo kama ng'ato neno wuon ni oyo kama indi joga koro dhi kod paro mana
ng'a paro to awenegi mondo ng'at machielo kaw tijni eri. In kalore kod resignation mar Cameroon, in kaka ng'ama olony gi ng'ama bende oseneno jotelo mathoth, inyalo wacho nang'o e weche nieri? Ing'e ni kirango foundation ma Britain, one of the things ne gibedo guided with morals. Mama no onge pinje mag Afrika. Afrika okoso bedo mayot nikech inyalo nwang' ka ng'ato kudwa gini kawuono to ka wachno kalo to bende nene iye kanyo. To I looked at speech mar Cameroon. Kanyo wacho ni he has a lot of respect for the British people who have made a point bogoyo and the majority nyaka take their way. To even though en nyodwaro ni jogo dong, to neno koloye. Koro wacho ni in principle, change ma jo Britain dwaro no kunyal beti ka any office. That's why he opted to resign. And mani oken gimonego warangi level ma presidency kende. Onego warangi in all quarters of leadership. Sani wan go jotelo mang'eny kare in terms of governor. A governor en komane kano biri Kenya ka people neko passive jinewe na chairman kata mayors mane wan go chon. They didn't know that this is a very authoritative position. And in wan ka governors mang'eny osobedo ka cases mag mibadhi omako gi. To gin achiel go ma giwacho ni Kenya is a very poor country. Gin achiel go minwang' ka giwacho ni Kenya ok dhi maber. To gin ogo go ma gilal go pes jo Kenya. To ajanyisi ni gimomiyo pinje koso dongo en ni they have the best of what is the rule of law. When you are being governed by the rule of law, unga concept that you can refer to. One gima kethonwa e piny mar Africa. Kata Kenya for example. And the question ni you look at nikiwe office, probably you are going to be punished. And okwaso bedo ga level mwanyalo luwo go jomotimo makosa. No piny Kenya in a good way. So our institution of administrative justice okoso timo maber. And that's why neno ka waja wacho miwinjo ka jomoko wacho no wan waneno rach ni what participate in the political popularism. Everybody had a chance to go for this. But there are some people who opted to be quiet, jomoko be no luor. To kwanyalo wacho nukoro piny no jiobe tancoats in the progression of change. Do I expect ni Kenya nyalo dhi maber? My momiyo anyalo ng'isi ni Prime Minister made a very bold step. And if our leaders care to learn, this is where we should be. Mondo one in really, what can we do for our country? Nikech bende chik wacho ni kata ke make a mistake to ikwayo ng'wono, you should not be punished. Man, even in the eyes of God, is not allowed. Erokamano. Wunyagera winyi maber gima nadwaro mondo ikelna neno ka ikelo na maber. Maendi gima nwadwa temo rango ni to ok wadwa kata ng'iyo piny mar Kenya kende, to wadwa ng'iyo pinje mag Afrika. Waneno ka jotelo ma wan godo mana kaka iwacho ni samoro ng'ato oseyudi kod makosa. Ng'ato ng'e adieri ni weche mag mibadhi osemiena koni kod kocha. Samoro weche manitiere weche achiel ariyo adek ma bende mieno gi. Tineno kata ka oganda dhi e yiero to jogi iki bende pod oramarama adieri ni gin bende nyaka gicha gichung' oyiergi gi jopiny. Wan kaka jok mawuok e Afrika be iparo ni maendi nyalo miyo wa lesson maber mondo wang'e ni adieri kidwa bedo jatelo maber to nyaka ibed jatelo ma bende oluoro oganda midwa telo negi. Ing'eyo mane timore nikech waonge statesman. Nikech you would find in a generation of time inyalo na quote Nelson Mandela, a man who perceived to bring South Africa to a level makoro South Africa nitie. South Africa in a country manyalo loso mtokgi. Gin a lot that they can even give back to many African states. To indicate the foundation of one Nelson Mandela. Manini uwoki office only after 5 years. To one jowa, they look at things in level maroma giyo dem wando. To kine ka jowa bende, and I don't blame leaders so much. And I blame Jopiny. Ke Jopiny nyalo nwang' kata gima rach to gi support because
at the end of it, nitie pesa moro mawuokie mimiyo ji. Ninende udhi demonstrate. You see, one day manwa demonstrate, I don't remember. There was a day of anything maniwacho nwanyo imchiwo. We walked out, and that's why neno kajo manowuok still pudochung steady fast. To sani nyalo nwango even a junior course. Monego jidhiye with very good and level-headed. Tinwango kaji chuno gima kata kunego donje. When I was in both radio and electronic media, ninawacho knew the best way for this country is dialogue. Yeah. But jomoko ne mistake. Today they are going back to that dialogue. Iwinja. Ngeche ni nyakwaberga country that is developed and develops maturely. To wabe ndibende rango pinyini in a way ma waningen wachalo jok moko ma we don't learn from the past. Yes. When Kenya was getting independence, one history tells us ningato kaka TJ Mboya Mochakwane. Yes. Made a constitution with a way thinking that is the one who is going to benefit. Apparently his life was cut short. And neko benefit. And he's a guy that actually one time records will tell you in parliament, parliamentary Hansard. Nekanini Jaramogi Osokao National Parliament by surprise. Yeah. Mboya Nema no wacho no, okay, if you decide to join KPU, then you must take a new mandate of the people. And he moved a motion of adjournment. Yeah. Kanu Duogo Saboro, things changed. Only men of good mind stood fast with Jaramogi. And mane kama pinyo nego chikie. Tokine kawan karanasani kirango. Where we are, the reason why you see we are hit so much with this economy problem. Yeah. And we took a lot of things down to the county government. To checks and balance no better maintain. And then our institution of administration of justice check in a way that we have straightforward position. Like economic crimes, okinyalo wacho ne economic crimes en gima podi dwa deal gono ngato nyaka tuwe. Yeah. Economic crime enu nigo nwan ka ni lal go pes jopiny to nigo be ni cheko your account of pesa no Iduoko, yeah. Ka in go property to property no better attached. That is the essence of economic crime. Yes. Tomorrow kineka you are as good as your money. Kin go pesa mangeny, then you can't be punished. Kin go pesa matini nyaki dag kamiti. Kiongo go into koro nyaka twinya lokte twi mondo negi. So okwani na country moro ma minyalo wacho no, we will earn respect of human life to the ordinary people in the coming times. Jopiny nyaka bed koro jomongeyo what they want. What kind of leaders they want. Yes. And this is why Ibro Nwanka, when you talk about trade, Neni Kirango Sani, one of the major export mar tea. Yeah. One of the major export mar coffee. Sani, there would be other sanctions. Yes. As you see Britain now walking away. Mondo Tinyena our major sale in United Kingdom. Of which they are going to issue other new agreements, which probably may affect an ordinary farmer in Kenya. So, I want to read from the President of the United States, Obama, and Cameroon, who actually was foreseeing that really you may suffer as Britain, yes, and you want to walk away. But for future, he wanted them to stay. Reason en kenyo neno ni Sani Britain nyalo bedo ne enjoy a lot of suffering because of opening doors and their participation in European Union. But it's just because European Union there's some negativity moromoso ne kume. What of if it stabilize? Then Britain nemabrobedo hard hitted again. Yeah. Because they would want to come back. So nitie issues moko masiche moko it would be better to be the brother's keeper. To me, I would feel the history Manyoro Cameroon record is for the future. Yeah. But for young countries like African countries, majorly Kenya, taparo ni gino ogowa kabisa in terms of trade. Omiyo ken gima jotendo onego bed mor. Ae bed ni an mage kuone ma fail ga ni kawan gi leadership. Yes. Ma proper both in opposition and the ruling government.
to nego be no wane joma sani osoringo bodhi romo kag the ambassador my UK here to plead. You see, before that vote was taken, we ought to have shown some consent really that Guinea, even though your pinch adwaro, but unga lot of things that you are enjoying here. What if tomorrow we also impose sanctions? Ubro timo trading. Iwinjo. So in this line, nyodi girango bugi bel gi compare. Ne ti marwa di attract pesa di kucha. Ta jogi donge maran most business here. Tobacco magiti raw material to wani mwagolo. To gine the major the people run the economy here. Koro wabenyo nego benwa participate. But okine kawan gik waduto gin gik mwarango go luoro on what we benefit as individual. We don't see this country beyond political times. In Wankasani, Ma was a very major thing by yesterday. For the last 1 week, this thing was very major, Jeff. I can tell you. Yeah. But jo wanyodich managik matindo mwanyalo sort out even at a later time. Not knowing companies that runs this country, majority of them are from Britain. Yes. To one raw material magiti go to akumo kai. To one ko produce goods kakati to koro wadenwang a lot of sanctions. Which means if students were accessing better universities outside the country, now they will not. Because first of all, you must agree with me, for this for the next 4 months, Cameroon announced before he resigns. Yes. Trade is going to go down. Yet we do not know what is going to happen in the international market. So in all this, sometimes, whenever an issue has come, or konego beni one kaka jo Kenya nego benu awarango gini in a more different way. Kendo achayo leadership mar Kenya, both the ruling party and the opposition, because in this one I expected them to see the High Commissioner and tell them that really you need to stay in the European Union, knowing that Nojogi, they have a lot in this country and we have a lot that we do in their end. Erokamana nyabunya gera goni erokamana no kane ni tire penyo mabere na dwe chopi penyo ni rise we achiel ka achiel karo kod weche mag tudruok, weche mag ohala ka achiel kod weche mag arita kwe mabene piny mar Kenya osebedo katemo loso kod piny nwero mar Britain. Gima ok ang'eyo ni okine position mar duoko maindi to Cameroon ne osewacho gi jatend piny wacho pacho kae ni nitire limbe mabene nonego beni otime pacho kae machiegni giko mar higa ni paro nade kaka japiny magi be koro bro dhi nyime ka ng'ato donjo manyien bende magi ekipod bro dhi nyime koso gigi koro gin gibedo mana gi ng'ikruok kaka wawacho ni ing'eni mana to depend with the way the president would want to behave. But my take to ending in Cameroon is fairly about 4 months in the office. Yes. Whether he comes or not, I don't think we are going to gain much. But we should actually be looking forward to the new man who is coming in. Yeah. How do we want to deal with the United Kingdom as a country of its own? Knowing that they also have almost 60% of businesses that they are running in this country. Mondokoro wabende wanene, what can we really build? And being that nigin joma bende gine manege colonize wa. Yeah. Oni ukoro waranga nuwadwa ya osiepi kindwa kod giyo mane. Yeah. Ingeni gimarachi ki siasa ma Kenya, wan warango gik moko, seche moko warangore mana on things that are affecting us. Which we can sort out at a later time. But gik ma affect wa internationally we are not seeing. And my mina anwankan got a lot of problems. And sometimes people think that we talk on the negative. We are not on the negative anyway. We are only saying, fine, these are not the foundations of what we fought for. Yes. Erokamano. Wunya gera awinji gima korado ni mondi nyisa bende ka wadhi ma pio kweti kwene ni nyiswa ni awinjo ka iyuak ne jotelo mag Afrika. Nyisa ne kwa dhi nyime nikech adieri jotelo bende manyiso oganda kaka oganda nyalo dhi. Iwacho ni samore cha jopiny nikech jopiny ma siko mana ka yiero jotelo gieki. To jotelo gieki kalure kod telo mane pinje ma oko. Jotendwa gi dung'onego bende gin bende gibedo kod lony machalo kaka mag joma chalo Cameroon. Ing'eyo, there is something that you could see yesterday before the voting time. Nyena concerned mar the English people, manyegi bet around parliament, are waiting to see the result. Kenya Kaya decision can be made in parliament and you see nobody.
kineno ng'ato kanyo to en ng'ama probably oting' mondo dhi kanyo. Either en pro joma dwa ketho piny or en pro joma are for the idea. So you find that there is not that personal urge. This is unlike Britain. The reason why jo Britain kanyi neno nyegi neno no jo piny ke jo piny oneno ni gi suffer. They could not access employment. A lot of things was happening makoro affect gi. That's why they had to take this stand. You see, in Kenya Kai today, and I'm happy the other day, I think it must be Kiunjuri, who no actually for now expertise duto will have to be censored afresh to know whether tijemagin gogo gin gik ma cannot be done by Kenyans. Kidikana na hii kambe kada mag sugar industries ma oindi gi ng'eny ran. You find ngida jatede ni muhindi. Iwinjo to chamo pesa maber molok na ng'ama riembo machine. You know, nobody fights for us in Kenya here. One sama nyanwan ka jatelo go koko en sama odwa beri telo. Mana kod waro jopiny. To sama gimoro konyo raia, nobody. Sani kita house rent in Nairobi here. If you compare house rent ma jo Kenya chulo, ordinarily from Ngamoda Kibera, jo Kibera have managed it because they can fight. Yes. But from Ngamoda Dondora, Kariobangi, they pay out moingo tamsara. In fact, jimangay thagare. That's why if you walk around Kibera, if you walk around Gombongo, if you walk around Kariobangi, Uruma, tibro no an kanyoyo mokite idendara. We can't have a country like that. In go piny mane ma inyano wangoka jeans iloso kae to dro cheap labor to wok oko budhi use pesa mang'eny moloyo ng'ama no chul ng'ama no lose ki compare joma no lose from raw material kako ng'ade nyako tieki ti use 4 times mar joma no chul musara malo ngachielo and you expect kose ingeni gini osobero kathaga dubed ni jotendwa gi are part of ohanimiti me Kenya kai mang'eny emomiyo wahinyre kaka jopiny kose nango. And if it is that way, then we have a lot of problems. We need a leadership that can accept. Kaga sane Jeff jowe wondi piny wawe wondre piny ni osobiro piny makoro. If we go this way, I don't know where we are going. Come why end up. Kwa deyo mwade yani. Opinyo kinyal bedo ma there is no money. Jeff, you can work one Germany service industry. You work for somebody tirelessly. But kocho bokamidwa no chulie now you start arguing. You know, everybody's gimora mora bedonga at least kada na mo ine rachende. But people could get money. There was money. It's unlike this government one. Serikali sani peso lal and we must be told why there is no money. Gimomio pesa onge nyaka ngiswa. And yet we have even leaders in opposition. We have leaders who call themselves I don't know what. And ordinary Kenyan is really suffering. Penyo kinyal beti ma onge di chieng ma kata na nyocha Labor Day. Ngama ncho ngisi yen kambi man manondi ko. We had just Labor Day here the other day. Nyocha wajni enjo moko ncho ndeke. It is a very sad to one graduates every year. One go too much human resource that is underutilized. And that's why I always say this country, we must think and use intellectually our human resource. We can utilize them in research with a view to build this country economically. Saniki, the industrial area, we have a lot of white elephants. Projects which used to make people survive. Saniki, the Nwangotenwaka building Lumutui. Go to Mombasa. Can be utilized as a tourist state. But the best you can find, Enwango kijana kaka angin kama ngudako murumuti mamusongo. Is that an achievement, really? What they can as a country? No musongo so kadego chuore kucha to biro kae koro confuse ngamara unkoda kodi kama nukoro wani mwa uto kode omako badwa kama gimoki nyal timo in an African culture kada na gwengu kinyal mako lwet da ko murumuti nukori wotogo kada na chiwadu mai la monege lag you can't do it. It means we are suffering. Mane molokore wala egwenge madwa na mchimbi. Yes, it means we are suffering. There is a problem.
To our leaders gina jok ma giminyalo nwang' ka jowa participate majorly. En gima konyogi. Iwinjo? Ogima konyogi. To giwuondo jopiny wadwa konyo kabisa. An magi gik ma disagree ga gi ji. Iwinjo Jeff? We must now look at values of content. Erokamano, wuod Nyager, awinji kiywak ni uchumi dhi marach kendo wacho ni gima lit ni rowere ma bende gine jogo eko minyalo luong ni jok manyalo drive economy kidhi tido ka gionge kod tije kuonde monego bed ni gitiye bende kidhi tido ka jomondiki ok gin kata joma wuok e piny mar Kenya. Mano ero e wach miywago matek miwuoro. Wach ni mogik ne jotendwa mondo watiek wach ni. An wach manyalo wacho en ni like right now one got a lot of things that we are agitating to have a level playing ground. My election, we are looking at so many things, and my feeling would be ni pinyi ni okoni go bed na kanyoro CDF koro gol. All members of parliament have been saying ni ogicham CDF. Nyoro ka koro nyigole tineno ka koro gibedo in arms. To kinwango gigi tinwang kamane yo magibende gichamo go pesa. Some of them are part of the corruption. And in fact, Kenya Kai, even a good idea is lost by the people who are in leadership. And mane mommy ananyalo wacho ni jini, if this is really the change that people want, Podwan Mabor as a country. Podwan Mabor. Our leaders must wake up. Kendo jatend piny. Yes. Bendo beri ngama thuon. In fact, I always say from the bottom of my heart, if the current president Okoyo will lead this country well, both Ketoji to the level of the change Majidwaro. Yes. I'm seeing a lot of problems after him in the office because this is the only man that I was seeing was stabilized in terms of economy and ngama campaign ago. I didn't see him as somebody who has suffered. I only see two people actually. Anenoga Manu no Karana Jakom Raila Molodinga. Magejo mangeo nuki kambegi ma they can run. And I don't think Ginjoma Kon an opportunity to lead this country. Gimilo no corruption should still suffice in where they are leading. Kech Ginjoma apparently they have stabilized. Omiana Gimangeo ni the current president must walk tall. Our leader in the opposition, Raila Molodinga Bene, must walk tall. And give me no taga Gijimangenya ni Samaini ruling party ti raj. To kaki nyiduogi opposition to ini koro kende thuon majineno. An mai madagi. Gini ober go choices. Kini ja opposition, bed ja opposition. Kini ja ruling party, beda kanyo. Nikech mano be momi neno ka achievements mawani in this country so me wa problem. Today is a very sad scenario. Ni nyalo nwango korengo ngamoso goren piny ni. Koro chung itok Wetangula. A man who has been pro-establishment all along. Nukoro manunga meduong kabisa. Karana itoku nganene Kalonzo Musyoka. I sometimes, thaga a lot of problems. I can tell you for that. I can tell you that one for free. Kati nwango nukoro Jakom Raila Molodinga. Inwango ngato kaka Kuria Chande. Nukoro be luongo nyinge Leslie. And actually that one I find a lot of problems with our members of parliament. Because until when now the police took over, our members of parliament, either they didn't know their role in parliament or there was a problem. Yes. Agoni erokono donga nyawud Nyager ranga chiel kachiel weche go komede natimore juma mokalo kalure kod wachne no mbele prime minister ma Britain manomigo Cameroon na wacho ni koro ologo lwete wetich kalure kod ombulu manogo mabende piny mar United Kingdom ne duoka kachiel e riwruok mar European Union. No arango ni to maindi nyiso ang'o e piny mar Kenya e weche mag ohala, weche mag winjruok kachiel kod tudruok mabende wasebedo kwadhi godo nyime kod piny noero mar Britain. Mana kaka wawache maindi okonyiso ni koro wabro podho bro ne maneto piny mar Kenya bro dhach eyo machalo nade. Agoni wero kamundu ng'enya kuom neno Lolwe TV. Agoni ero kamano kuom chopo. To gonyo kipenja wacho ugonja. Wach ugonja. Ugonja iwacho ni dhi maber. Ung'ise uwe wach Siaya. Wacho ugonja nitire Siaya. Ugonja no we may decide to go independent kajo Britain. Kedu badhe independent. Okadwar duondo bura michungo. Wanyalo walk away. Iseluor ne Otiko Wechretek. Otiko ma ODM. I'm saying in terms of
participation marwa in the county assembly. Yes. Nikech okwane ka governor no omiwa very good representation in terms of cabinet manoyiero. Yes. We would want him to think about nikech Ugonja, the larger Ugenya. Sani waonge a representative in his cabinet. To sani jaod bura ubende ni oko nyaka higa manyien. Wachno pok iwuoyo. Ingeni, I don't want to comment on an individual character. To kin jaod bura man. No. You see, one thing that we have to agree, Jeff. I've never wanted to talk about Gimanot Mareno and I. Yes. Because if it was me, I would have done it differently. I expected first of all, as a leader, yes, he ought to have had time with the authorities parliament. Yes. But discuss kakawan one representation majakoyo to watch. Or kane nunwango not wa catch eye of the president. To no chung to watch on the president. Ni equally amor ni donjo kaendi. To gwenga kucha. Ikigire noti marawa be ni gwenga kucha no wanka oso kwalderio. To okoma ngano. Later on it came to be found ngamane chiwobonde nenenja prison maja Ugenya ka. Iwinjo manene goji Ugonja. Koro gimane do wacho Mr. President an bende daheri nikech asodwar in Inspector General to kanwang. As you give your executive authority today. Yes. Temi wacho ni Inspector General mondo kuoma Ugonja churum. Today it would have acted differently. But you see, even in your own house, kede otinwanka nyathiga gakoko ibro luongo men gete wanyan, what is really happening? Can you take this kid out? So but I really sympathize. Yes. He got annoyed bo mrema no make. Bukuro aware what is called statesmanship. Bukuro may be affected. I'm really with him. But if it was me, I would have done it differently. Rokamano. Awijo beru de garagoni rokamano kumchopo kendo itwaka chiel weche mago gujage sia bene no ka gini weche ma omako chunyi. Weche kwa luongi ibro duogo mondi wuo kata bedo ne jo Homa Bay oro otene ne wacho ne de Kamboya manwero poko timore igni iga chiel osekalo. Maendi ne Kuku Marwach kana kendo nu tom dogi omoko ke jalo kadi ke oganda gonge yonge duoko ingo kajo wadage wachi wadwoko giwadage duoko jogi o wawe ni poko timore wagene ni bro adwa ni tera ni keimana okuro ni Kuku Marwach koraje